ya dumare ya. Onyulo. Magsi buona ingeni. Ike mango. Ibuoga mana kadhi omo kijiko. Idwa timo ang'o gi kijiko? Adwa dunyo, adwa. Bona magsi kidonjo kanade. Inyang'o mo pile dwa ni mondo ibimane jikone jitigo kod jimba kama fuwo. Bana koyo ng'icho kilose gimoro wabe. Akoyo kada ng'ito bido pod bido chami. Adi koyo ng'ich kamana ng'o magsi buona. Santo koyo ng'icho me. By the way no oraga. Maras moko no ora. Ni mondo wagine, mondo wadhi awuogi dakteche. Kaka nyalo loso yath. Yath marango. Ok yath maras dwaro yath. Yath ang'o? To ok yath minyalo ginego, yani kaka koyo ng'ich ni. Koro maras dwaro ni mondo dakteche olos yath. Yath moro ma yani makoro yani nikech ing'eni koyo ng'ich pi bende jok nyalo luokore go ae to bech sitof bende tino mede ma gas dhi mana siling 8,000. Bwana dier gas matin to mo siling 8,000 nade? Fare mar pesa mar gas en fare materi dala dhi gi duogo. Mi duogi tidhi luokori aoda kujo. Koro ing'eni mano dhi obedo gimoro mataf koro maras ne wacho niya. If possible mondo dhi owuog sirikal to kod dakteche mondo riwre mondo gilos yath moro minyalo muonya. Ai to in koro kiluokri. Koro kisemuonyo yath tiler. To kiler. Kata koher kare, obed kata mana chanjo. Ochanj ji? Ochanj ji kila ng'ato kosechanji mane pach maras dwaro gino. Koro idwa nochanj ji? Dong ichanjo ji tek ni koro en kata mana kare, obed kata kaka Panadol, obed kata marom mathin marom gi Piriton. Koro in kisemuonyo kata achiel, chak iluokri Tuesday machielo. Koro achiel en 1 week? Achiel 1 week. Achiel. Koro kisemuonye tiseluokori in? To dong gik mapibe koro mitiyogo thin nikech mana be kihero tinyalo muonyo ngile momiyo adwa nobed mathin marom gi Piriton. Koro isomo dhogi kata idhi ka wendo? Be samoro iyudo kata ka ng'ato kalo e ndara kamoro to en oluokore. Oluokore to wuotho? To komuonyo pills gego moro to bedo maler. Kata kiwinjo kidwa ni idhi kamoro idwa ni show up kiler. Iting'o ating'a yedhenigo. But overdose to kik iluokri makadh kanyo nikech koro mane midhi winjo ni ng'ane ni wiye timo pi. To kidhi dhi kanyo gi wich mang'ich. Koro kik go overdose nikech mane miluoko go ji maler. Ito era wuyo kodi to pod ling'. Wiyo wil magi okiga. En ema tinde muonye momi lando kamano nonyuolo. Kose muonye. Ng'ane sako ga muonye chon. An to ng'a muonyo ga yadhno? Tinde tilando kose muonye ikwalo modhako. Ikwalo modhani ng'e. Winje kaka iyiena.